Sharon Ong'aw. Winnie Odinga en nyar jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Osegoyo jogo makwedo gwelo mare. Kata oseyo jogo makwedo gwelo mare gi duond bura mar ODM e laro thuolo mar donjo e od bura mar riwruok pinje Afrika ma ugwe midendo ni EALA. Winnie wacho ni en kod ratiro mana kaka ja-Kenya mora mar manyo thuolo no. Kaka Sharon Ong'aw lero, ikruok timore mar yiero jokanyo mag EALA madhi idhi tim tarik 17. Kodong mana ndalo ariyo kende to jod bura ma pacho kae yiero jod bura mabiro chung e lo piny Kenya e od bura ma EALA. Chenro mar sero ombulu ma itimo gi jokanyo 28 mane owalo juma mokalo pod dhi nyime e kind jod bura. Achiel kuom ji auchiel manyocha owal kod duond bura mar ODM en Winnie Odinga. Winnie wacho ni osebedo koseto ombulu gi chir. I speak to them even right after this. I'm going to go to Parliament to lobby. I've been in Parliament the past few days. I speak to them, and this is not an issue of political belief. This is an issue of representation of the country. Bende oseo jok mosebedo ka seyo welo mare. Komedo wacho ni en bende en mana gi ratiro mana kaka ng'at mora mora manyalo bedo gi dwaro makamano. Being Raila's daughter is a disadvantage because they don't want to see what I'm capable of doing. They don't want to hear that. They don't want you to walk through the door, certain people. Well, I believe, first of all, choosing to be a member of ODM is not something I picked because, I don't know, I'm Luo or my last name begins with an O. It was a very conscious decision after understanding what they stand for. And I believe I know how to represent them, and I shall represent them well, inshallah, if the vote goes in my favor. Winnie mabende enjata chenro maduong mar kambi mar tudruok mong'ere kaka Brick House Council wacho ni entiere gi chenro mathoth ma ogeno chwalo e nyim od bura ma EALA poni oyiere mar donjo e od burano. Enough of us putting so much emphasis on the political. You can pick all the leaders you want, but we the people, we're going to move on. We're going to move on without you. And the next time you meet us in 15 years from now, you're going to find a smarter African, a more well-equipped African, an African that knows you as good as you think you know us, and an African who is negotiating as part of a team and not you coming into individual countries and reaping and raping the land like you've been doing it. So for me, that's what I would be doing. Jod bura ma pacho kae chano yiero jokanyo 9 mabiro riwore kod od bura ma EALA. Yiero matimore tarik 17 mar dweni. Nyaka sani ji 28 owal ne lemo makamano. 15 kawuok e kweth mar Kenya Kwanza, 12 kawuok e kweth mar Azimio, kaachiel gi ng'at achiel mochung' kar kende maonge duond bura. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, Nairobi.